gidhi bet gi bura mar komiti wa ma Central idhi losi. Gigo kosega losi mowinjruok obete to biro bete kata bura moro moriwo delegates duto biro bete makoro ipime kaka jogi. Anapani kata kowache kata wuok tich kowache to nobed ni ma gima dwa timo. Tang'e ni yore ma buch watimo ga gik moko ibitim ibiluong kata National Delegates Conference kamano komiti no sebet ibiluong kaka ichano ga giwa bura ni bet eka koro watieke e kwa chako loso. Ing'e ni kwa chako loso chon to koro ka wang' wadhi e bura wawach ni sani asewacho nini an nikal kaka nene ko ng'ade kama tadhi timo kama. Ing'e ni koro tiende onge bura onge tiende mondo adhi e bura. Asewacho pacha. Miyo koro nyaka riti ni okay jakom dwaro kama to wan ok wanene kama. Moloyo Central Committee go gidhi loso giko ne jakom na Democrat ubro neno gimodwaro to jogi kone wan kata Sifuna biro loso. An Sifuna onge goge wache nikech ODM en party monge gani gore ne jopiny. Miyo kinyal wacho acha dichiel ni koro onge chung mochung go cho bende mano mna nitie joma nie yeka to nitie tia koro ka koro piny osebiro kama koro kibet sikoni ini neno kama obendo dhi wacho ka jakom nitie kakoneno jowa winjo ka jowa moko be koni wan wasedonjo iye be gin be chieng'no gin wach kuma iye kuma gisetimo gisedonjo kae bura nyalo ng'ado no hoyo iye kuro oge uru matin kata okay jikoro dhi iye yeah I mean rikni gi wach miyo bura koro bet matek nikech koro jomoko wigi okuot koro wich kuot nyalo nego apoyo gono